Dhimbele ni Apedha ni junjuri mosebedo katimore e gwenge ma Baringo South. Nenre ni koro nyuolo olemo. Jodak maluora no koro loso ngimagi kokale chenro mar pur, pith kod ohala. To kaka Millicent Adhiambo leronwa, jodak puoyo kwe mosebetie ka gijiwore yore mag dongruok bende. Huyo mabandis walikuwa naishi sehemu ya Karkorona ambayo ni sehemu ya hii mlima yote. Sasa wakifika masaa kama saa hii watakuwa wametokea huko wakuja watufahamia area hii, wananyemelea sisi kwa bandi. Igniario mokalo gode mae gwengegi negin pewe mag lwenje kod kuonde pondo mag jomaundu. Jodak e lura Masinoni, Sereson, Embosos, Arabal kod Kasiela e tegot makar koron mayudore Baringo South ne odak matek kaluore kod njore mane omako gwengego. Mier nolokore kambi mara pisas magarita. Watu wako area, watu walikuwa naishi kuanzia Gaon huko na hakuna mtu alikuwa anafika hapa. Walikuwa na mtu kishataka kukuja area hii mpaka ujulishe personnel ya security, alafu uende uletwe na kibaru na urudishwe tena mpaka mahali unaishi Mochongoi huko. Adola magmonj kod nek pokolal kaluore ni kinde moko jiaboro nonegi odiochieng' moro e monj mane odaro oganda mathoth. Monj norocho ngima ohala kod wuoth e lura ma Baringo South. Hao mapandits walikuwa na mabunduki na hii watu wetu hawakuwa na maslahi yote, ni watu wa amani. So wakati walifamia eneo hili, mimi nilikuwa mmoja wao ambao nilikimbizwa, isipokuwa tu Mungu wangu hakuwa ameniacha. Jotelo ma Baringo lero ni Apedha mosebetie kuom dweche omiyo kwe oduogo e gwengego kendo chuny oganda ochierne chenro mag dongruok. We are happy that there is peace and security. I also want to thank the national government and all who are concerned in bringing peace in the county. Now our people can farm. Korkoron, areas that was a no-go zone. The governor will tell you here that people have already gone to those areas and they are trying to settle. Kwa sababu, when peace is there, tunataka kushukuru na tukae kwa amani na tupendani. Tunaomba Mungu asitu kutuliza ili tuweze tutembee barabara moja kama jamii pana na taifa ya Kenya. Gwenge manotwere kod much magina sani ogonyore omiyo jodak odoke tijegi mapile kaka pur kod ohala. Puothe omeo kod cham kaka oduma, rabolo, afuoto kod nyanya, chiemo mapidho jodak kendo medo gi yuto mamoko e chiro. Nyaka sani cham chiek e puothe madirom hekalu 2,000. Moko kuom jodak bende odoke pith jamni to kane omagi mwandu makamago e monj mane himogi kinde mokalo. Sani gwen kod adiek bayo e chirni manitie e kor gwengego. Jotich kod jodak bende jaromo ewi mesa kagigago gi kwe kod mor. Giwacho ni kwe e ber budho. Chenro mag thieth bende ochier kendo jochiw thieth koro nyalo limo oganda kagicholo negi puonj kod thieth e dhot ka dhot. Gino mane ong'ikore nikech monj makamago. Jotelo kod jodak medo kwayo piny owacho mondo med rido arita makono kendo konyo oganda mane tulo daro mondo ger ngimagi manyien. Tunaomba kabisa usalama isidi ili tuweze tuchikimu kufanya bidii zaidi. Naomba kabisa mapati au watu kabisa wachenge ujua hawana namna ya kuchenga manyumba sao. Jodak ma Baringo South wacho ni giyudo fungruok kalure kod Apedha maitimo kod jolweny kachiel kod obila e gwengego. Oganda mane opitho koro geno keyo mabup kod kwe mochwere. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Riwruoge ma